oketo duol matayo weche mag yiero kanyo. Abro duoko mano. Akwonga wach gima ne wey matin wacho. Onge kuma Murkomen nowacho ni joma Karibia police station mondo go bunde. Pok aneno. Adwaro ni kwa wuok kama ndinyisa paro ni kode simika. Police station e kama ji te report ye shidagi. So kinyal wacho ni ngama Karibia police station mondo go bunde. But ki Karibia police station, ka police station en kama nitie bunde, okan bunde kuro ena mari ni kuro. Police station nitie officers modakie gi families gi. Police station nitie joma nie cell. Kibiro ni dwa wango police station, to ibed prepared ni bro face consequences. Wan gi sheria justifiable circumstances mobila nyalo tiye gi bunde, to be gisetiyo go before. So kikwa wuond jopiny ni obila ok nyal tiyo gi bunde, it's wrong. Wanyis jopiny ba adieri ni kidhi wango police station, to chances ni nyalo romo gi masira kuno is very high. To kendo kikwa wuond ng'ato nwach ng'ato bro insight, ibro dhi ka police, ni dhi wango police. Gima ni nyalar, tas bang'e to gigaga kokoti iki, to bang'e giendelea mana gi loso family gi to gi chiemo. Omiyo jopiny obed gi respect gi luoro ni police station ok tere ngera. Mano wa accept. Ma anaonge gi time mar riambo ne ng'ama tin kata japiny. Wach mar kamket. Kachiel kod jotelo mamoko mosebedo ka wacho ni kata tek siasa mathurwa ka ibiro kwalo mbulu ne jatend piny 2027. Siasa mathurwa ka pod en tribal. The tribes waka wan gi jomi luongo ni kingpins. Winjo? Kingpin mar Rift Valley pod en William Samoei Ruto. Kingpin ma Nyanza, and many, yani koro Raila to koro kingpin ma Nyanza, but also kingpin in many parts of the country. Nitie kuonde moko kaka Turkana moko kidwa Raila tinyalo bedo gi shida sana. Ineno thurwa ka. Adwa mi example mar Joluo Nyanza. Ne, nitie joma pako jakom, to gin kode. To gipake nwach gidwaro tich. Ging'eyo ni kiwuoyo kama, tibro mi yango, ibo yudo tich, ibo bedo mjumbe, ibo bedo governor. Lakini adieri makende jakom no to gin go. Kata wan joma wedene, koponi jakom obedo gi shida, kata nyathine moro, wan wabro bedo forced ni nyaka wa support jakom beyond his power. But josiasa to bro supporti when you are in power. So kiwinjo language makamuket giri wacho, giwacho gima dhi moro ng'ama gone gi kura, ni mae ng'ama support jathurwa. Gipana kamket wacho mano ni wacho okia gima wacho, kata sudi bro wuoyo ni wacho okia, o protect position gi kaka oganda. Iwinja? Mane momiyo wawacho pile ni ng'ama iluongo ni civil servant. Civil servant tiyo ne sirkal mane tich sana. Koro kibire sirkal, inwango civil servants mane tiyo kanyo mane serve sirkal, tichako goyo gi ni ng'ani ok ng'atwa, to in yemi lose. Joge man gi gimilongo ni institutional memory. Gini maginyalo konyi run sirkal. Shida moko mineno mwabedo go sani gi teething problems ma sirkal obedo go. En ni sirkal mokalo cha, manodhi mar Uhuru Kenyatta, no support jakom. And majority of joma niluongo ni civil servants, di joma ne nigi memory mar sirkal, ne support jakom giri. Koro ka sirkandi ni obiro, to koro sirkandi ni bende jok mano supporte be dwaro kombe. Koro ibo nwang'o ka eche moko fitina gol ng'ane. Sometimes
idong' gi jomoko ng'e tich. Koro inwang'o kichako collapse mos. Nwach, yes, ji to nitie. Ineno experience ma koro yudo kae mar lendo ni. Ka goli ka, ni koro anyiewo Citizen, an ma koro abedo major shareholder. To koro abiro kane nyako ni, negi wach, initiyo ne Citizen. Gik mipenjowa ka gin mana gik ma management mari prepare. Ini jatich. Okanyala accuse for tiji. But kakora manyo jatich maber ka. Tawacho ni nyako ni nondike go kuche ka. Ni koro wariembe uru. Ng'at moro musiepna dwaro tich. But you are the person who is experienced. Omiyo gik mineno ka politicians go wacho. Wanyalo mana advise Kenyans ni winja gima politician wacho, but tim gima nika. The politician to wachi ni wach mane yo manyalo konye mo retain kome modwaro no. But in japiny to lu gima sheria dwaro. Ko wach ni ka kidhi wang'o ka police, kidhi wang'o duk ng'ato, kidhi kwal duk ng'ato, kineg ng'ato. Gima sheria wacho ne mitim nade? To gima ja siasa madwaro mondo gone kura. Madwa impress gini koro giwinjo ni jenzi man gi kura. Ni koro inyiso jenzi ni ya. Ni onge gima police nyalo timi. Police biro timi. Ne wawache before tarik 25 ok ne nitie demonstration. Tarik 25 ne nitie demonstration. Apar gabiriyo. Kasto tarik 25. Tarik 25 jiotho. Sabasaba jiotho. Ineno kure joma noko wuok e udi kotho. The only unfortunate thing ni bunde ma police tiyogo ok gin gik miluongo ni close quarter battle firearms. Gin long range. AK-47. Mane unongo ka igoyo kata bunde ka. To nyalo nego kata ng'at ma innocent mo beta balcony kamoro. Kata ng'at mane kalo mane kaka nyathi mane onegi mane wuotho molo cha. Kaka watchman manyocha negi kaecha. To ang'o makelo these things? Gima kelo these things en maundu to gi weche mag josiasa mag